erokamano ahinya kendo nyakoro iva gini yudo gimoro achiel kata ariyo mantiere kar ka in class rep kan higni ang'wen medego kumoro leadership nitiere kar kanyo ka ibedo prefect e kind gik mamoko ketgie kata chieng' midhi interview wachgie ng'ato ng'e ni isetelo ne kata jok moko kata admin mar WhatsApp kik tiji beda mar golo ji group ise lead group ji 250 ji 1000 in manage group in admin nyakoro moge jwang mathoth mapuntiere kar ka Kevin nitie gino mane dwoko manager wacho kar ka ta nya mule kama wacho no meda dwaro gigi te gigole kure kama gintiere kar ka wacho ni moko bende mana hustling e bom Cleophas gimana wacho ok ni na temo attack Gen Z nikech kata an kingi achalo Gen Z maduong gima temo wacho ni niya and allow me to give you my story. An kane wasomo kuonde mane ndalo mane wadhi e school personally iyudo kan wachiewo gokinyi tidhi timo gimiluongo ni sand harvesting. Winjo gi Railan harvest sand chakre sombo kuoyo gi dholuo isombo kuoyo chakre saa 8 otieno tiwuok idhi e school saa 1 okinyi ing'eyo mano gima natimo tiende ni ok awuok e family moro monyalo mano gima temo nyisi to kane magi te ositimore kana tieko school aduoga yudo road accident iwinjo majaka bedo piny iga gi bathe to chieng' moro na nyiso babwa niya nok babwa anyiso wadwa niya wadwa maduong' an adhi Nairobi abiro Nairobi to penja ibiro timo ang'o to kata tiendi pok ochango anyise ni abiro gima dhi timo takia lakini abiro to kadonjo Nairobi ka tabedo wadwa pile pile aneno TV tamadho chai ta ngima no nojoga in as much as ni tienda ne pod late mano kanyal chung kata even for 30 minutes you understand na manyo academy moro bathe kanyo adhi anyiso joge ni bwana ana tieko form 4 miya uru tich gimiya tich ni chula siling 3,000 tatiyo kaito bang'e aduoga fwenyo ni ok anya chung kata nyaka lesson room atiyo dweche 2 kaito aweyo kaluwore gi health mara adoga bede ot to kata kane ane ot ni yudo ka litna sana ni ane ot therefore what did I do na chako wuok e ot kadhi kuonde ma samoro kata event moro timore adhi kanyo to an ji mong'eya te bro nyisi ni bwana ka Kevin obiro event ni eri tuone chiemo to kiki tuone microphone tiende ni opportunity mar nyisa ji ni an Kevin no ne mora seriously iwinjo koro yene samang osego i picha kiwacho ni in Kevin ka ng'ato dhi oneno oko kucho paro ni address crowd no kare ni nyiso gi mana nyingi ineno gi Raila no mano e the power of networking ng'eyo ji or ng'eyo ng'ato krach ng'eyo ng'ato mong'e kama opportunity nitie ok en mistake mari in fact mano is the best thing you can do yourself ineno gi Raila no to kata ng'eruok ka Lilian bro nyisi ni en samoro en kata an personally an gi kazi ndega moko anyal refer tich ok anyal luongi ni tich moro ni ka BT to ang'egi lakini ang'o miyo mano timore ok anyal luongi kaluwore gi tabia ni gima Lilian owacho ni character nikech ang'eni ka asemiyo opportunity tidhi ketho koro I would rather manyo Cleophas moro mwang'ere gode pap ka tanyise ni bwana bika otijni ti iwinjo koro yudo ka kazi ndeni ywak ang'o miyo kimiwa gigi ang'o miyo kinyiswa to ago kwana neno ni ka ng'anyisi idhi ketho iwinjo koro capacity building is very very important ng'eyo ji is a skill by the way nekech yudo ka nitie ji mang'eny idhi kata event bwana ng'ani omiyi business card ng'ani omiyi namba ng'ani omiyi email ibro bedo gi namba go igoyo to jogi ok mak ing'e gimomiyo nekech jogi kia ni samigoyo ni idwa nyise ang'o most of these university students gima gitimoga iyudo kogocho ni Lilian kawuono king'iew na lunch komre dhi nindo kech you understand but do you ever think maka Lilian usulo to benyanyo yes komre lakini okite baba angeni okite lakini the few minority iwinjo gima timore niya bendi penjori niya let's assume ni Lilian nigi opportunity
Ang'eni en gi network ne moro motayo. Tinyiso ne Lilian niya, Lilian, an to pod asomo. To ka pod asomo, ang'eyo ni samoro ionge ng'ama nyalo tayo ni social media magi. Ng'ama nyalo kata picha migo Ramogi ka maler ni, odhi oketo ni kacha gi caption moro maler. Ok imiya tijno. Pesa matin mibro miya no, abro ng'iyo kaka nyalo chiemo, ok abi nindo kech kadhi e klas. In kidhi tineno ni Lilian, samoro ningo beni mi lunch, mi breakfast. Ok en responsibility mar Lilian mar ng'eyo ni lunch kata breakfast. Yes. Erokamano. Ande mana medo gimoro ka Cleophas deka chiel e networking ka gima Calvin owacho